Tim mar Tusker FC nobago orako motelo ne tugo makinye kindgi kod Shabana FC mawuok e kaunti ma Kisii. Tusker nyaka sani nigi point achiel kende kwa kuom tuke adek. Kocha ma Tusker Charles Okere wacho ni point achiel manyocha giyudo e amodhi mar nono omiyo gi mijing'o, kowacho ni kata kamano ong'eyo ni Shabana en tim motegno mok ginyal buono e sach tugoni. Shabana biro tugoni bang' loyo Bandari e tugi mokalo Mombasa, tugo mane obage e alap Mambaraki. So motivation ya vijana iko juu kulingana na game tulicheza last. Vijana at least kiangalia hizo game mbili zilikuwa tumefungwa, lakini saa hii hiyo point moja tulipata imetupatia motivation kidogo. Kiangalia kwa game ya kesho vijana wamesema lazima tutachukua hizo points 3. Well, thank you. I believe Shabana FC is a good side. They have, good numbers pushing them off the pitch. Again, this is football. The past results cannot judge the upcoming results. So for us, we believe we have prepared well for this season. The boys are very positive, and we are building something. We respect them as a good side. They have had a good run in the first 2 matches. Joloch makiga mokalo Impala Floodlit Menengai Oilers biro chako campaign mar siro loch margi gi tugo e kindgi koda tim mar KCB tarik 10